Koro onego bed ni raboyunga ni en gima gichako wuoye kaka jok ma osebedo ka gin, wawacho gi dho diero ni sexually active. Ka in gi ng'at moro ma igeno, ma onego bed ni ubedo go e achiel, to onego bed ni uwinjoru kode e yo mar tiyo gi raboyunga ni. Nikech en yo achiel mar geng'o tuo, to en yo achiel mar geng'o ich, to en yo achiel mar geng'o weche kaka tuoche maluwore gi weche hera. Koro rawere osebedo ka panjo ne raboyunga ni nikech iyudo ni rawere ok oluoro tuo mar ayaki, to giluoro mako ich. To iyudo ka ijni be nyaka ang' make, to ayaki be nyaka ang' niyudi. Koro raboyunga ni otiyo kaka yo ariyo mar geng'o tuo mar ayaki kata nyae, kendo geng'o ich. Koro iyudo ka rowere bende ok bed ga piny mondo mi giwach wach mar raboyunga ni. Nikech nitie gima iluongo ni peer pressure cha. Samoro bende oonge gi gima iluongo ni ok onyal kedo en owuon, ok onyal wuoyo mondo mi okwer kata ng'ato ni an ok anyal timo hera kodi kaonge gi raboyunga. Iyudo ka teko no gionge go, self esteem margi pod ni piny. To kata kamano, samoro bende iyudo ka raboyunga ni tiyo go tek, nikech iyudo ka moko be koro odhi odonje weche mag aole kata kaka madho kong'o. Ka ng'ato osemer, to ok onyal paro tiyo yo mar tiyo gi raboyunga ni. Koro kinyne be ka ang' piny oru, ok obi ng'eyo ni notiyogo kata ok otiyogo, nikech ne entiere e okang' moro mar kong'o kata aole mar ma gineno ka jowetegi bende nitiere. Alafu kendo ichak iyudo ni rowere, maisha masani, ngima masani osebedo matek ahinya. Samoro nyathi nyalo neno ni an kuma ae kata anyuolana wan joma chandore kabisa, to